Sirikal kaunti ma Homa Bay odonjo winjruok kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Habitat for Humanity mar konyo e gero udi ne joma ng'aw e kind chenro mamoko. E bwo chenrono mar Habitat for Humanity, ibiro gero ute ne joma ochando, gero sikunde mag ECD e kuonde manyalore e kind weche mamoko. Ka oloso e kinde yango chenrono, Habitat for Humanity opwoyo lwasi makare matend kaunti ma Homa Bay oseketo machiwo negi thuolo mar tiyo makare. Gavana ma Homa Bay korka kore opwoyo chenrono komedo ni kaunti ma Homa Bay yande osebedo chien korka dongruok mag sikunde ECD, nok mar pi kod chenro mamoko. Chenrono ineno kaka madhi jiwo dongruok mar oganda. About 91 million shillings in Homa Bay County to ensure that the orphans and the vulnerable families actually have access to a decent place to live. As Habitat, our core mantra is ensuring that we advocate for decent homes, and especially to the poor and the vulnerable. And so for us, it's exciting to actually have a government that enables us have that framework to actually come and partner and actually share. Kawuono kaka sirikal ma kaunti ma Homa Bay to gi Habitat for Humanity waketo kokwa e MOU kae. Koro kokwa mwaketo ni nyiso ni wamiyo gi thuolo kaka sirikal mondo gidhi nyime gi tich magisebedo ka gitimo. To kendo giyar tijno moloyo ma en tich gedo ne jomoko nyalo, tij gero ECD classroom kuonde manyalore, ginyalo